Wangamu ni watu kamiteroa. Pastor Samuel na wagabiran pelele okanyal watu kinawinyi wacho no. Wacho ni atinga no. Pastor Samuel. Chotni. Ani masani ankode. Pastor Samuel mana moro magine maluwo manjo to university. Angu kia kuo mane. Wacho mane. Marabura marate. Rabura marate. Manimbi move. Achela manancha move mano. Magonyiri Yani kuma wateri wari wawuotho to wakeka miteroa. Mane kamwade. Koro wadhi akuno mondo niteka kisawuo kono isadi. Ngiga nyija sendo sokode. No nyisa na dhigi mosangwe. Sangwe no tieno. Mano Min gionge wuon gionge. Wuori yodhi akunina. Min gionge kulse. Atu wuon gisaluoro. Omera pastor. Bana mano chike bwana. An pastor taluoro. Mano gimodonjo live. Pastor luoro. Live and direct. Bana kama no. Mano iko nyathi pastor chela ni mani. Kadhi mano ex na bwana nyako manda adiko kila pali bwatu mo kila kitu mano dhi. Kanya dhi kono bwana. Sama kendo mongeta. Eno dhi. Ange boy ni give each late. Bwana each late nyo ma. Yathi masatano piele yodiore. Kianga boy ni. Ano kanyal wanyisi kes ngama janyiego. Gigiru wadgi. Okanyal bwana na teri. Maendeleo makorka korarachi ni. Anayia teri. Maendeleo makorka korarachi. Wapi bwana anayia nyathi pastor. Wana anwasiri. Angeni nyathi mi wacho nyathi mbaya sana. Nyathi to nyonore. Odoje wange. Siepa mabuya angei gwa. Wateri nyathi. Tera. Sange tokero. Kata chifu kile chwedi kwa. Nyathi makani biga. Nyathi makani. Nyathi no ramo pimi nejo Kenya. Hey! Mama ramo pimi nejo. Hey! Kokote. Sangwen. Lo bisika kilungi. No nyisa kokinyi. Tao gimang'eyo ni pastor ting'eni kiyudo to pastor to kisra. Slavia. Anyalo go. Anyalo pastor attack kama Slavia kinyi. Ang'e. To koro ine midoko sana. Ine wuon nyako. Ane wuon nyako. Ne. Wasagi machiegni mondo bugi nyathini. Chira maki. Chira choki. Nyathini ang'eyo. Nyakwa jabilana an pelele. Akeli mondo ikaw nyathi. Weri gi janyiego cha. Chira maki. Weri gi janyiego cha. Slavia. Pastor to ger marach. Pastor ongeno. Jana. Yes. Wacho nango? Irio nade jeti. Ber pastor. Antie oyuda makadwa dhi e choo yawa. Irio nade pastor. Antie maber. Pastor asabudoni. Pastor asabudoni. Ber pastor. Ywe lweti gi tisu, corona tinde ng'eny. Corona tinde ng'eny. Kamano pastor. To ojana mibiro goni dewa nyaroro Pastor an kare. Anang'at pastor maber. Pastor biro ni nyaka gik moko. Anada kuom Yesu kagina ni dak kuom kuom Yesu. Ema penyo ni udwaro na. Amoso. Ber mama. Mrs. Pastor. Ber. Irio nango. Ariyo maber. Wuo nego jende ke matin. Poda loso kodgi minda yana. Winjo minda yana. Nyisi ni poda timango. Aminji pastor. Poda timango. Odi wuoro ko. Loso go jende gi. To ni luokori minda yana. Bedu gane kawe dhi kumidhi eno bichuma ne ka. Mala wach gimo ke. Nyono gino. Wach gimo ke we nyono duore pastor gi wach gimo ke. Pastor. Ikonya gi nyuol be. Nyuol ang'o ng'amo nyuol? Nyuol be. Sugria ma nyuol be. Ma kisungu deno ni give him birth school. Bia na chi oda ibe wuo ne go jende. King'e? Wili bang'e dhie. Bing'e? Ane ni ga sebedo kodi bura mo. Dan minda yana. Kara ng'oma no winj ling. Kara ng'oma no sechako kwaru nyuol ber go jana. Ano kang'e be pok ne wakware. In isekwayaga. Ing'e ni kaka jadolo. Yes, man wuodo dongo. Ating'eya. Donje timbe maricho. Ok adonje timbe maricho pastor.
Asama na wuo. Odwa dhi tedo ne ng'a. Nyien okona gi dhoge ni akele Gem na muma ot kanyo, gem na muma. akele ir pasta. Akele ka pasta. Ai maber rayudo wuon Dayana, ai maber rayudo min Dayana. Mera wach gimo kele diri manya sai kik muma kuom. Oni so unan gi nyuol bere adaka. An nyuol bere okonyisa. Bochongi piny ka, bochongi piny. Ato wa Mera bochongi piny. mera gochongi ma kele wuon. Pastor bende dhi kwa sadaka. Muma wacho e ngeche. Hey. Na ke wuon. Ne nyathim ma wiye tek. Nyaka pang. Pastor. Na wito nyaka tisi. Mera bochongi piny ka uru dong. Chonga. Ako chongo merikela seda. Ubiro manyo ngoya. Ano kona na kele. Inye Silvia manyari meduo. Mea musoma. Silvia Gem na musoma. Ubiro mama. Silvia nyari. Silvia. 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 Wanga. Silvia nyari meduo. Mera mak musoma ni. Amaka dwe na wacha Kile. kile. We watu nyuola. Pasta tiko. Mera ne. Silvia. Ne. Silvia. Akane mumu. Kawuono yudo jang'ora. Obiro yiri pasta. Wuodo dongo. An wuodo dongo. Ubiro oda. Anonyo pastor maduong' mondo mugo ser nyara. Silvia nyari ma Dayana luwo. Dongi ng'eye. We wacho. Mama ne gimo kelo wuoda ka. Anonyisa na kele. Makimi. Anonyisa na kele. Anonyisa na kele. Awaro nyithindi gi sani, tabiro waro gi del kelna Olando oko. Kelna no Olando. Abiro waro yawuoti gima gitimo bet. Abiro waro gi koro Olando. Dong kata kanisa wangu ne sadaka maber pastor. Wacho wa Silvia, we wacho wach gini. Wa Silvia, Silvia ne nukeli kare wacho nyuol. Miyo pato. Wacho wa Silvia. Nyasaye miya ngoma wuotho go. Wacho wa Silvia, wacho wa Miyo Silvia. wadome somo. Kamusuma wacho wa Silvia malongo. Ato kiana Ane onge. kora da lemo. Adwa lemo. Buora mag nyithindi to ging'eyo ne ogibiro ng'ora. Giyuda ka ntiere ot kan pastor. Jaoda. Adhi waro gi e mumbi maler nikech adwa ni mondo mi amigi del nikech wacho ni ng'ama okoso nyaka chwade. Biro. Wuokai dhi dala. Wuok dhi kurudie. Yuro ka kusaki kichako ke dalaka. Kuris. Ma wale. Wale. Nyasai mo kon. Nyithindo go ne ketho no nyathi. Wala Nyasai. Wale. Silvia go choki piny kanyo wale.